lidha matin mine no kelogo moko ma wacho ne we magi ma wagin gigi ng'eny enia dhano ma Nyasaye ochwe ni no ochwe ni kotimo gimoro to kochwade okawo ni kum mager onuoyo jumbe ariyo mokalo richo bedo mana richo kono richo inuoyo iwinja jumbe ariyo mokalo no wacho ka richo inuoyo mwasome muma mwawacho ni richo mit koro bila konego ng'ata chiel to bila ni one okokawe mutwe emomiyo kini ng'iyo chike Musa chon ne wacho ni ka ng'ato neko to embi nege makmana tinde okoti gi chike Musa watiyo gi katiba koro bila ka ng'ata chiel otho e police station to kin gichak gineno ka moro ochako tho koro ging'iyo godo emomiyo gikelo narrative katieke pod waduogo e wiye gikelo narrative moro ni ng'ato go wiye ing'ene Victor dhano dhi sikul erokamano kendo wanyiso ng'ato ni ng'ato ango wiye di ng'wen di bich wabro biro wach mar gima oluongo ni inconsistencies statement mar police gi timing manye neno ka Citizen TV gira Mugi TV nyogolo tipo magwang dede Mbagathi mane chal ka gima koro dwa gwenyore gi neno ma obila osechiwo e Senate gi National Assembly Security Committee